En kinde makare kendo kamoro mar mantie jara Malulu TV ma indie nteno mar kuku mar wach kod anje fulomba ka kinde ka kinde. Juma nieri wach ma pod wadhi kod nyime kod loso en weche gweko mag penj ma bende nono ka otimore kendo orumo maber. Wadwaro ng'oni to sekta nieri mar somo onego bene sane kako sekete nieri odhi nyime e yo machalo nade. Ano kod jal molony weche mag somo e studio ka indie en japuonj en janyuol obro nyiso ne to ento wach manodhi nyime weche mag somo oneno nade. Arwaki studio. Erokamano Jeff. Musoganda. Ncha ok ang'e ni an ga jalony weche mag somo. Ang'eyo ni jalony weche mag somo. Erokamano nya Jeff. Jomoko weni nyingi mar mwalimu no bira ni mwalimu. Na kwala kata ng'eyo ni mwalimu nade. Na tieko higni 3 kipuonja bedo japuonj. Yes. Koro weche modong tamedo mane wiye kaka sadhe. Yes. Erokamano Jeff. Erokamano nyamo. Adwa ni mondo kawuono awuo ganda luo. Erokamano. Kendo kawuono kawacho nyinga tachako ni mwalimu Odoyo Wede. Good. Erokamano. Kawuono uwinjo ka ochako ni mwalimu Odoyo Wede. Kawuono odwa wuoyo kodwa e weche mag somo. Mwalimu kaka japuonj kaka janyuol penje orumo maber. Waneno ka penj mar klas 8 ne ogol onge ng'ama ong'ade. Onge skul manyiso ni skul nieri uno koyudo duoko ne kuone nitiere. Iwacho nang'o e management mar examination kaka ne obet? Mondo gik moro amora odhi maber kamoro amora. Yes. Jotelo makanyo kata jatelo makanyo nyaka nyisre nokawo wachno matek motegno kendo obedo prefect mar wachno. Yo mane Matiang'i owuothogo ng'eto wang'eyo ni kaka minister ok onyal bedo e skul moro amora samoro amora mitimo penj. To joma nie buoye oneno kokawo wachno motegno, oneno kok oriasre, omiyo gitiyo matek ma wang'ne wayudo penj kata ka be nitie kuo moro mokalo mokwafwenyo to tin to no tiyo matek. Mane midwaro kata sirikal mamalo kata sirikal ma county kuom wach moro amora ma dibed ni gitimo mondo riasruok mang'eny mantie gi kuo mondo rum. Erokamano. Mwalimu kapok wadhi nyime awinjo ka iwacho ni gino Matiang'i otimo en gima ber. Iwacho ni sani kara dibed ni kuo obetie to ne en at lower levels. Ok en gima significant mwanyalo wuoye. Iparo ni koro kwang'ie gi regimes mosekalo. Wasebedo kod penje higni ka higni ka Saitoti ne jatend migao mar weche mag somo, ka Imenyi gi ne jotend migepe ne weche timore kare. Wanyalo yudo ni wan kaka jo Kenya tabu ne ni kure. Nitie wach moro ma nyaka nyisi. Wach mar somo nitie joma wuondore awunda tok gi kawe ni en gima serious monego mak matek. Yes. King'iyo ng'ama no keti obedo jatend Kenya National Examination Council. Yes. En Professor Magoha. Ang'e ni en ang'e maber. Kendo ing'e ni notelo na University of Nairobi ndalo mathoth. En ng'ama jalony ma jarieko machon. Mong'eyo ni penj onego okal e yo moriere. Ok onego ji yud maksi ma ok mekgi. Ok onego ji riasre gi certificates ma ok ginyal timo gima certificate go yienegi mondo gitim. Omiyo en ng'ama ong'e ni kwalo penj en gima rach. To nitie jomoko maparo ni kalo penj en yo mibiro yudgo mwandu e ndalo mabiro. Inyalo keto ngima mar ji kama rach. Kibedo pilot mok nyal riembo ndege. Kata kibedo doctor mok nyal thiedho ji. Inyalo keto ngima ji kama rach. Omiyo ber ka ji omi certificate kuom penj magikalo. Emomiyo team mane Matiang'i noloso moketo dwa ni mondo wawuoth kodgi kamano kadhi kwamiyo gi pak gi puoch eka didhi gi nyime gini. Ng'at moro ne tie kani Michuki nokelo chike moko mag wang' apaya notiyo maber to kowuok rito gigo wuok tiende ni jomoko gi ne tima gigi no chon gie to ok ne gin go gi yie. Emomiyo dwa ni mondo ng'ata iyiero tich moro morego. Ok yier ng'ato nong'i jotelo moko kamoro. Mane omiyo gik moko timre maber. Kendo ng'iye chunye ni kan inyalo keta tim gin to kama na kale penj maber be onge. Tiende kare kalo penj ok en gima lich. To Matiang'i to ng'e ni penj nyaka kale en Dr. Matiang'i. Yes. To Magoha be ong'e ni penj nyaka kale. Eka iyudo jomoko ma kata kodhi nyime to nyalo timo research maduogo ni kawuono wayudo yath mabiro thiedho AIDS. Kawuono wayudo gima ne chando ji kama wayudo. Kawuono wayudo yath manyalo tieko kudni maketho cham e puothe. To kokawa ng'ama no dhiro. Yes. Ng'ano onge mshahara mochamo gimo timonge. Omiyo wach mar kwalo penj to wadhi maber. Ta neno. Yes. Ni kama Matiang'i no osetieko wach mar primary. Morieyo. Moko ni ng'ama kalo primary en ng'ama otiwo matek mokalo.
wachak wadhiye secondary school kwa tiyo gi system no ma ng'ama kalo secondary dhi e university en ng'ama owinjore koro wabi wadonje university mondo wang'e ni ng'ama oting'o degree certificate en ng'ama owinjore. Nitie chike Kenya ka mawacho ni mondo ibed ni idhi e university nyaka ibed gi requirement moro michope nyaka ibed gi kiwango michope nyiso ni kama ichope ni oro yieni donjo university mondo isom. E system machon cha ne entie, e system masani betie. To nitie jomoko e diere ka manogore piny e system machon. To ne wawinjo ni gidhi e university gitieko higa achiel, higni ariyo to giduogo. Koro gin gi degree gidwa dhi timo gik ma joma nigi degree onego tim. Kae makoro Matiang'i onego donjie. Nikech joma ne oketo chik ni nitie gik moko ma kitimo to idwaro qualification machalo kama. Jogi nong'e gima timo. Kisungu luongo ni intellectual level ma kichope. To koro inyalo mi document misom miwinj tiende mitim gima iluongo ni implementation. Timo kaka document no dwaro. Omiyo nitiere somo ma level midwaro. Ero kama na jatelo awinyo maber obiro biro achiel kachiel e wach dwero mar mbalariany kata wach ma bende nitiere kapok wadonje mbalariany karo ero mana kapod wan e primary kaka japuonj ng'ama olony na winjo ka iwacho ni weche mag ubedo kod centers mang'eny mag piny sikul nyithindo nitie kata 200 tendo ni koro gibedo subdivided ni index opogore ni 20 iketo kod mopogore asto moko bikete wach ni mondo mino dhi malo wach ni ang'o momiyo ni time chon mondo nyithindo wuonde ne okal kata sani ne pod itime mago johala mago ok jopuonj en ng'amo yawo sikul nogogo ohala mondo oyud go mwandu to ok oyawo sikul mondo puonj go nyithindo mondo kal penj ok oyawo sikul mondo kony go oganda en odwa ni ji odhi mang'eny e sikunde mondo oyud pesa mathoth ohande odhi malo to ng'ama japuonj man gi luong mar puonjo ong'eyo ni nyathi moro amora momiya ka puonje moa e D mochope B ber moloyo japuonj mopuonjo nyathi ogole B mochope A. Ber mondo ipuonj nyithindo manokelni kayom mabed motegno molo kawo nyithindo mariek tiketo yudo A tikoni sikunda nyithindo kale. Mano duoka chiene kamoro mana puonjara mana puonjo. Nitie gimoro miluongo ni entry level. Ka in e school miluongo ni Kotieno Secondary School. To ukawo jo maximum 250 nyaka 270. To duoko. To Alliance be okawo jo 400 nyaka 420. To duoko. Tiko ni ja Alliance okalo maber kabisa. To jo Kotieno gitogore piny manade. Nitie gimiluongo ni evaluation. Monego wang'eni to Jakotieno ni kano odonjo gi 250 to nyithindi gi oyudo BC to ja Alliance nodonjo gi 400 to nyithindo gi oyudo BABA ere ng'ama otiyo matek awinjo wale omiyo dwani mondo wabed fair ne jopuonj wami jopuonj puoch gi pak kama owinjore kech wawuoya ni sikul makama oyombo en sikul maber sikul makama oyombo to ne gikawo nyithindo mariek lilo sikul makama oreme nyithindo sikoreme to gikawo nyithindo ma jo maximum 110 120 to githagorego ma baby UDC dwani mondo wang'i ni sikul otimo maber nang'o kaluwore gi entry level mar nyithindo mane gikawo ka ng'iyore ni nyithindo manodonjo kanyo nodonjo gi maxi machalo nade. Ero kagona nyamwalimu nyiso ne to weche mag intake mar jo class 9 chon ning'eyo ne kana nyithindo timo penj ka duogo to gichak giweyo gidhi e dwe mar 2 sani wach ni dwe mar 1 kwachope tarik 9 en odiochieng' mogik ma nyithindo duto manotimo class 8 nego beni odonjo e class 9 wach ni ri iparo ni en paro machalo re mano kel kod migawo mar somo mano ber sa somo kos iga orumo ji dhi e Christmas ka yae Christmas onego nyithindo dhi e school ka nyithindo moko ni e school somo to moko pod iwe ka ni rito duoko rito kepo mago gin ketho sa gidhi somo ka tam girumo gidhi tam machielo gitiek somo giaye ing'e ni ka nyithindo dhi ka koro dong' dwe mar 1 tidong' school
koka gidwa chako to syllabus ting'eno ng'e ni tam to nitie adek. Yes. Omiyo tim mane matieng'o timo no ber. To bende kimiyo ji thuolo malach e kind sama otime penj gi sama duogo school. Mae ma gitime manipulation. Gitime gajo duoko. Gigajo duoko. Idiere ka. Kech Kenya ka tindi gajo gimoro amora. Kenya ka tinde ufisadi osechopo kama tinde en kit jomoko gi timbegi. Onge gima biro maler. Osechopo gimiluongo ni cultic. Yes. Obedo culture mar jomoko. Obedo timbe jomoko. Makata Kenya ka kidhi ofis moro. To tim ni gimo terino maber gi ng'ama ondikino nego tim kamano. Tiyudo ka koro chunyi neno ni miye gimoro. Yes. Pok iparo ni isechule gi ushuru mane chulo cha. Pok iparo ni no osechule gi sirikal mondo tim ni gimo timono. In ineno mana no nego bene miye. Nikech gini koro bedo kitwa. Imiye nego nero kamano kusimiye me igodho ge bor. Ineno no timo ni gimoro molo kaka no nego tim. Kore go nero kamano. Gimi kia ni mane gima no ndikene. Mone igone maero kamano gidogi tidhi. To chunyi moro koro nyisi ni ng'ani ya. Be chiemo no konya kendo. Yes. Ineno no konyi to timo tich mondikene. Makate ndalo moro kana an japuonj. To na telo ne school to koro jo tich. Jo tich obiro ira. Ne Mr. Wede wan gi mokelowa. Nyithindo gi ketho chope machope gi ketho molil marach kabisa. Gimiyo tich matek. Tapenjo gini un ji adi ma tich lero skundi ni maru. To kona ni wan ji 10. Kata kone gini ng'eyo un ji 10 nikech nyithindo lilo skul. Ka nyithindo owe lilo skul kaka winjo dwaro no, tubro dong ji 3. Koro un lemuru ni mondo gimed lilo mondo wachak wandik ng'ato achiel konyu tich. Nikech mane manundiku ne utiyo tich mokelu ne ka. To ka nyithindo gi owe lilo gik mulilo go, uonge tich. Ing'eni ne ng'ata naka giwuok achiel magidhi. Kech mane tijgi. Mane tijgi. Unu ni kusetiyo. To koro kuja kutiki. To kidwa ne mondo skul bed maler. Wambe ing'eni wang'iyo ge. Wayudo ka tich tin gi yweyo. To wakoni ji 2 manowe tich ka okwandik ng'ato kargi. Yes. Omiyo nyaka wang'i ni to nang'o kaka wawuotho. Nyaka wapar diriyo kapok wapenjo moko matek. Awinji mwalimu, nyisa kaka mwalimu awinja kawacho ni mano en gima ber. Wacho ni ka nyithindo timo penjo to gidhi e skul mapiyo nikech weche moko be nyalo donjo kata ka nyathi pok odok e skul nikech koro doka free time no ero kong'eyo ni to o manage machalo nade. Mwalimu un kaka joma olony weche mag somo sani ji nitiere kod nyithindo e udi. Rusa mar dwe mar 12 ni rio duong nyaka nyithindo chak chopi higa manyien. Tuition bende otamruok gi miga mar somo ni nyithindo sani en sagi mar yweyo. Jonyuol nyalo nyiso nang'o sama gin gi nyithindo dalani to wach tuition molor e wache na. Adwa ni mondo anyisi weche moko mantie. Somo ok en bede e class to japuonj puonji tidhi e prep ti somo tirito penj titimo. Saa ma ng'ato dongo. Nitie giko somo. Nitie puonjruok moyudo e ngimane. Iluongo ni you are a student of society. Timbe ni biro chalo gi gik mane ji timo kama idongeno. Omiyo kiyudo ji 2 ng'ama nodongo e town ng'ama odongo dala. Ineno ka timbe gi opogore. Nikech nitie tim misomo kama ibede. Omiyo nyithindo nyaka yud thuolo mar rusa. Mar bedo students of the environment magidake. Gibed joma somo kaluwore kama odake. Kidake pinywa Kasipul kacha. Tipuonjori timbe jo Kasipul. Ipuonjori timbe Luo. Ipuonjori kit olembe gi kit kwath gi kit lum. To kidake Nairobi ka be nitie gik mipuonjori e sama in e rusa no. Nitie skunde moko ma kidonje i nyathi skul. Chieng' midonjo no emi wuoye gi oko mogik. Chieng' moro chaki wuoyo gi oko mar skul kolor skul. Nyara ni Precious Blood ka. Yes. Kosa bi kanyo gisa kinya wuoyo kode nyaka chieng' moro duok kendo. Janyuol ok wuo kode. Ka nitie wach moro sikule mabiro goni sime ni nyathini kama. E kadi wuo be ok bi wuo kode gine miloso ne gimo goni sime. Miloso. E no ki wuo kode. Tiende ni gimora mora mopuonjore e ngima ne sano oko mar class. En gima mar sikundno. E omiyo nyithindo nyaka bed gi rusa. Giduog dala gipuonjore culture mar jodala gi. Gipuonjore timbe mar kama gidake no.
Omiyo rusa en gima ber nyaka bedi. Nyaka bedi jonyuol moko to ng'ere nitiere makoni rusa mang'eny ahinya miyo githagore gi rito nyithindo. Ok ging'eyo ni sano be pod en mana sa somo. Emomiyo inyalo yudo ka ng'at ma jananga onyuomo nyako mane ok osomo malong'o. Keni joma mine biro ng'wono na tiyo gi ng'ama miyo koma yom to chuoko motegno. Tiyudo ka kosedak gi ng'ani higni 10 kata kisungu ne koro dhomo mopogore. Kata wuodhe koro wuotho ka jananga en be. Cheneni you are a student of society. In japuonjre mar kamidake no. Magi nyaka nyithindo bedgo. Nyithindo be nyaka ng'e kit jok moko gi timbegi. Nyithindo nyaka ng'e luo kitgi gi timbegi matin ma ginyalo ng'eyo. Eka koro gibedo joluo adier. Awinji malum maber. Gima koro nyiso ne to kwa dhi nyime achiel kachiel wadwarango ni to wan koro legacy mar Matiang'i wacho ni ber nieri. Ok onego bed ni obet mana sani ma koro ok wang'eyo ka odhi yiero mar higa manyien ok wang'eyo ka inyalo chak yiero Migosi Uhuru kata yiero ng'at machielo. Ok wang'eyo kata Matiang'i ma pod biro bedo jatend migawo mar somo. Legacy nieri koro warite e yo machalre gi jotelo moro amora manyalo donjo e migawo ni. Tek. Wan jopiny nyaka waket ni sasa ma jatelo biro. To wadwaro ni mondo ketnwa standard malong'o. Ineno case mana wacho ni mar Michuki. Tok mano kende. Sama ne nako kawo loch higa 2002. Jo Kenya nobedo gi geno ni corruption rumo, mibadhi rumo. Ma bende sama ne gia kawo loch polis manone ka kawo pesa batara jo piny mano mako. To kodhi nyime to sirikal olegea. Sirikal odhi okete yom moro ma ofisari odok. To jo piny no seng'eni ofisadi oserumo manyaka polise mane oingo ji gi ofisadi e Kenya ka. Koro no luor ne giwe wachno. Mano kane na kod loch. To katelo dogo bedo kelo yom e gini. To bende ofisadi doka ji dhi mana nyime. Kata mana mar Matiang'i ni. Matiang'i nyaka ride kowe ofisno. To ng'amo donje be nyaka ride. Kidwa ni mondo gimoro rum gi marach. Nyaka chak gi malo ok gi piny. Kiwuok ka ne dwa dhi de jopuonj kata in vigilator piny kuchocho. To piny to nose kwal gi malo kama nyathino oseyudo kapod ni odgi. Dongine no kede timo nono. To malo kaka Matiang'i ger. To Magoha mo keto be ger. Joma ni e bwo Magoha ka. Bukoni ka Magoha magere gino kora ne gino pusre oko. Wan to dang' wawe opusre nade. To ka malo kwe molegea ma ene mineno ko otime mibadhi. Oburo bedo gi gima kisungu dugo no onge moral authority mondo rie joma ni e bwoye. Ka ini malo ka okirieri. Koro nyaka irieri malo ka ng'ama ni e bwoyi be riere to ng'ano rieni ng'ama ni e bwoye. Ng'ata be chako rie ng'ama ni e bwoye nyaka wachop piny mogik. Mane kaka itime. To ka rieruok idwa no bed piny to onge malo ka. Ok nyal tiyo. Kata mibadhi mineno ni e system mar polisi ni. Obro mana dhi nyime ka malo kae mochakore. Entiere malo ka. Opoto malo molo kata pe. Wacha kata gi station. Sama OCPD ger. OCS gi joma ni e bwoye gi. Bende obiger ne ok dhi timo mibadhi. Jogi bukose ne kolor ne gi mibadhi gimbe nyaka gidhi lor ne joma ni e bwoge. Eka gino rumo. Omiyo iluongo ni the buck stops with the boss. Richo gi makosa te rakawe manyaka ting'o. Richo motimore go magi. Emo mi neno ka samoro jatelo. Polis kotimo ofisadi e yo to waneno ni president onego bed ni duoko penjogi. Nikech en onego read ne police commissioner, chief of police iluongo ni IG. To IG be rido ne joma ni e bwoye. To joma ni e bwoye be rido kamano nyaka ochop piny. Eka gigi tiyo. To ng'ama ni malo korido. Eka gigi mbeke ni kadhi piny. Erokamano jatelo, ayinjo wach ni no ero koro me wach ni to jonyuol sani bedo gi nyithindo nade ni neno ka nitire wach mabende ne owuok e kaunti mar Kodi, kaunti ma Homa Bay, mawachore ni rate mar HIV and AIDS kata kute makelo tuo mar ayaki nitiere malo miwuoro. Kendo wacho ni oganda achiel gi kendo oganda 4 nitiere kod kute makelo tuo mar ayaki. Sani nyithindo ni e rusa, nitiere ojende maonge kod tije. Jogi kigi to en advice wane minyalo megi mondo kech ka tuo nitie to ok wanyal dongore kaka oganda. Gima dwa nyisi ni en adier ni achiel kuom 4 nigi ayaki.
to mano bende wawire mana gi mo maber ber. Oyengo kanyo. Achiel kuma ng'wen ing'ino rimo jodongo matinde otiyo ok nyal riwore gi ng'ato. Oriwo mine moti mosedhi e boro. Oriwore gi nyithindo mapod tindo mapok ong'e gima inyalo tim. To e higa mapod ji remb gi liet ka, to moloyo nus gi nigi kute mag ayaki. Omiyo sa asaya miriwori gi ng'ato, kitony chieng' mokwongo to mar ariyo kitony, nikech probability ni dhi romo gi ng'ama nigi ayaki oloyo nus. Tende ni kuom ji 10 miromogo, ji 5 kuom nigi kutego. Koro ok inyal tony. Ji 10 ji 5 ano nyalo bet. Ing'e ni gintie gima iluongo ni data analysis. Yes. Ne ok anyisi ni nan japuonj to gima nan meja iluongo ni statistics. Yes. Kumi duoko mar joma nowuotho gi pap collect statistics oduogo. To gikoni Homabay wakwano mwayudo nitie ji 1 milion. To ji 1 milion ma Homabay gi 250,000 nigi kute mag ayaki. Kati chiko ni mano kara kwota. To gimoki wacho negi ni ji 1 milion gi nus gi gin nyithindo maonge 250 ka. Yes. Nus modong' ni akwota margi gin jodongo mosekalo higni mitime madongo. Kendo akwota moro gin mine mosekalo. Koro jomodong' maremb gi liet ka youth and young women and all that. Ema 250 gi ae man gi kutegi. Dongi no ng'ata miromo godo ni kode. Omiyo nyaka oganda watang' kabisa. Kendo nitie jomoko mawuotho e kor piny kucho mawacho ni en koyudo nyathi matin to koro okonyore. Etero konyore nyathini bo konyo. To be ki ng'ato wuon ng'ato. Piny tindo sechopo kama inyalo nyuol nyathi gi kutegi modong mobed jahigni 14, 15, 17 kapo gino ni anie dende to ngima. Yes. Samoro kotuo matin to ngima. Koro onge ng'ama inyalo wachi ni ler nikech otin. Onge gima kamano. Ng'ata nyalo bedo kode. En mana ni thoth joma ni kode gin e higa moro ka moro ka. Yes. Kamano. Koro ganda wa nyaka bed joma obolore. Nyaka wabolre, warit nyithindwa mondo chiemo obed ji. Erokamano ne mwalimu go oriti en bende en nyasi mar wasedonjo e festive season mar Christmas. Go oriti ne oganda wa ikone gi bende maber. Karibu ni okochak waradi e dwe nyiri. Noganda na mar luo kamora mora mauntie. Kawaye wach somo bathe wang'eyo ni siasa maber biro kelonwa mwandu, biro kelonwa somo, biro kelonwa ngima maber. Omiyo wang'ni wawuoguru oko watemie kendo kaka oganda mondo loch obi e piny luo. Mondo joluo ng'e ni kare ka loch ni dalau to chalo nade. Nikech samoro wakete yomiyo makoni oyo an kucha achiel ni ok bi konyo ng'ato. Kura ka kura mokwan ema medo maka bedo mang'eny. Kura ikwano kachiel achiel, ok kwan ka ariyo. Do kwan ka nus. Kao kamano oganda na ageno uchiemo na chaka rom kodwe nyaka londo. Erokamano nya mwalimu do wedi agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro chiel kachiel kan warango weche go mag somo, weche mag tugo bende warango gwengwa mag Homabay. Mabe nitiere kod buok ni thoth mar oganda dhi nyime kod yudo kute makelo tuo mar ayaki. Wach ni mondo oganda obore, mondo oganda obed jok ma ong'eyo gima timo. Kochuno ni nyaka itudri kod nyawadu, nyaka iti kod raboyunga mondo ngima odhi nyime kod bedo makare. Kawuok e Lolo TV, Jeff Lombaga kod kuku mar wach, mwalimu oriti. Erokamano Erokamano. Arotho gwedho.